wasaketo gima kisungu luongo ni bad habit weche mag telo gi siasa. Ka sirikal osa budget ne project mokawo pesa motengo mokawo officers mag ka jotende mowacho ni wager ang'owa wager fish farm kata wach mar kabonyo ichake luwe nang'o waketo tabia marach e siasa maendeleo keti tisera sera ka ng'ama dwaro sero nyako mondo dago apenji from kako nengo time anene government onego los policy mondo bi utim maendeleo mara mora nitiere nonro mbetego mang'eny makisungu luongo ni research nitiere gima kisungu luongo ni feasibility studies nitiere nonro mang'eny gi weche gi luongo ni fuono dho expert gi jopiny community consultation mawa come to conclusion ne by project mar rech ni wakete ka mawa timne approval matere cabinet ma cabinet approve ka cabinet approve magi identify kata ga yut communicate kaka location mawacho ni a project ni wadhi kete kabonyo en wach mar rech titime kam fine this anere nemo approve kata approve oko approve fine pesa wuok anye pesa wuok e treasury department man is in charge National Construction Authority ta efficiency kosa time kama onego mede kaka no watime ne onego mede kaka time ne efficiency masire ka system masire ka onego mede ngo kende kana serikal ma penjo ma wigi diti kaka onego mede penje time penje mamoko koro ngeno sani koro bukore koko chako wuok koko yudo ka meneso chako bire wecho chako wuare jojo chako gocho ne nema niko kedo timang'o niko kedo timendele fine mane siasa makanya ka koro wawache kamano kama endeleo machalo mar mitimo kabonyo jano sabedo to county government was present to national government nitie oken mar mbunge onego beni county government through minister kata migawo mochung ne weche mag motenore gi weche mag rech mineral service obedi gi strategy mar ga county government wacho ne nitiere project moro mitimo ka koro yudo ka ng'ama ochung ne county government cha obedi in contact gi contractor number 1 nikech ing'ene ok ang'e ne ka contractor tiyo nade ka normal project man watimo kaka weche mag development te yudo ka committee moro loso committee makelo county government committee mar contractor committee makelo national government ng'ato be wuok e treasury nitiere mondo misame loso project ni kidhi adhi county government ipenjo county government to gin gi information e project ni kibiro tipenjo treasury ong'eyo kibiro tipenjo idara manema ong'eyo onego bed committee makamago onego bedi but responsibility koro onego bed ne county government nikech giche koro nitime county to be wang'eyo kaka go siasa Kenya gimoro minimo wacho chama chiluongo ni ideal to reality ka luore kaka piny en siasa ma Kenya ka onego bed ni committee cha oluw gigi mondo ng'e ni to gino